kacha. Okay. Wadwaro share marwa. Haya, Omosh wana miwane ni koro ji chimo kanye bana ma. Ka koro tiko dakari okende sa koro mawa. Otek. But gini ngene dwa ne kabisa. Ruto kabisa. Ruto na mjanja kabisa. Ngene konchi gi karoti. Odio kombele kanya ni tudonge na miu na mkatiyo en Raila. Kwa ngini nyako kwa malungu kabisa. Kuro sechema wake mangalira ngisi no 2027 Ruto okedi ya debe Gachagua. Gachagua to di golo. Ma ine no kasane tiende ngeny korwa kone kabisa. Kuro Correct. Mabur kabisa. Ngene I think vijende sana wan mami yoga seche moko koro ngato ka ba ikitebo luongo ge nikech to kochopo sa o kana bene kabisa ne ka babu no ogwe bene ko ngech seche manyedi le mandamano ngama duong sama di pogo lemo koro chen mandamano di mandamano yo ma wabe wachuno okune wakwayo nikech wan jo Kenya wan be mobuga kwa tipango kwa bie mandamano onge chi maniro ka jakare ni ku bie mandamano onge ma pinyi mate manade ma bie mandamano to idho ne ngata that's what you ida kare ngiduni mafuko ko idho oidho ne ngata mwambe kaka bijene wako uyudo marwa ni kanye I think wako kwa jakaranda kaja kila bukinge udiem kudiambo wan jakaranda gimoro ko timre ni kapuku binjera bo jakaranda uto ko dwa kaja panda no le mo na konje kiso ko dwa kaja profesa ya lo it's okay what you book this school gima baserio yani imanyu teach no critique ibuke de manyu teach lalo ini ndo nyaka boro ibuke ba ikimath breakfast idi kiduogi chagi duogi ba ngato kale iti yukara onge imanyu teach akru kinyi nyakudia mo sama ko ngado party maro diem kane ngi kan ipogo ji moko ani tiri moko ma o beniti mun ni miuji onge ku ni wana yeri nyen masini wani tiri ni tiri made me parwa ni se mo parwa wabe wakoni ai mo watemba gema nega kilo table about us without us. Okay. Uchupo kama nya utibuna utube thought nego ne kura ditugo Sani county borwangi. Okay. koro gensis utimu teach baber lakini ma nyisu kuma gensis Israel o makre onge kana di Ajia. onge kana chi procha kunjiri Ruto kaka gensis cha komandamano Canada no de Uganda ne mana no sakare donge when you say that gensis otima what support okuna okay lakini mara sijui genzi wacho ni ngamo meo gini okitimra kama en kitchen rail apana